Erokamano wakili Omanga nitiere penjo moro mada penjo kotendo gima Tom Nduku wacho. Ahinya to weche mag chike. Tom Nduku lieko ni jatend migao ni kod ratiro kata ting' mar ng'iyo gik moko manyalo timore. King'iyo chik matinende ni ne okawo bad migao mar obila moket ni ochung' kien ma ok nyal kawo chik machiel kachiel kuwuok kuom jatend piny kata jatend migao. To ma bende mane Tom Nduku kano wuoyo ka chien kuchande ni ne owacho ni owinjo bed ni joma ng'anyo go tiende gi gang'owa. Gimagina. Koro kanye mane ji chako penjore ni to ka koro chik to wacho ni jogi winjo bed ni gin kendgi. Dipo ni ma en both mane Kenya obedo godo ma samoro kelo ting' matek kata manyalo miyo ni osekelo ting' mapek ni jatend piny William Ruto. Eneno ni gima nochamo ne mane obiro neno ni oganda jo Kenya gi mwandu gi oriti ok ochopo kare. Kama ng'ikruok nitiere jojore Rabati. Yes. En ni pend chik oketo ma uyanga ni migao mar weche mag obila obed nochung' kar kendgi. But maduong'ie moloyo mana kaka owadwa ne wacho teno onego wang'e niya to ere kama ng'ikruok nitiere, ere gimonego ojiw, to ere gimonego oweruok go, to ere gima dibed ni nyalo miyo ng'ikruok obedie. Koro kuom kaka wawacho gimwaneno wawachoni en niya maduong'ie moloyo en ni joma nigi thuolo momi mar migepe mag arita kwe ok gin jogo man gi thuolo, ok owegi thuolo mar mondo mi kaka wawacho ni migao mar arita kwe ochung' kar kende. Iwinja? Kuom joma ne lupo chon nitie fulumo maluwo ne chuo miel kendgi. Tiende ni arita kwe migao mar National Police Service, it is an independent commission ma wan gode katiba. Yes. Mane waloso. Koro gimomiyo ng'ikruok bedie tiende ni jomomi thuolo mondo mi owene weche arita kwe ochung' kar kendgi kendo mondo mi otim tijgi ma uyanga ma ok ni ng'ato gone gi simu manyisogi ni mae kaka onego otim. To ma be osetimore? Pok otimore. Mano momiyo ne wawacho niya jolony kuom weche mag arita kwe kaka owadwano gimonego bed ni gitimo sani en niya mae ng'ado rieko mwasebedo kwatemo timo to nikech ng'ikruok kata it modin ing'e ni nyalo wach ni wang'a onge ololo to ita bende onge odondo. Tene wang'i nyalo neno to iti bende nyalo winjo. Koro ng'amo tamore ni ite ok nyal winjo but wang'e to neno nikech onge ololo. Tiende ni nyaka wabed ni thuolo momiwa gima wanyalo timo. Wadhirre go adhira ma ok wawach ni ng'ane ma ok otimo ma kata ma ne en tich ng'ane. Koro kuom weche mag arita kwe ok osebedo makare nikech iparo ka sirkal kata manokalo ne wan gi National Security Laws Amendment Bill manokelo weche mang'eny kabisa. Ne gin gik manitem jiw pend chik kata mondo mi pend chik mag arita kwe obed mayom yom mondo mi joma nie migepegi kata joma mi thuolo e apise miwachogo nyalo timo atima gimoro kokoluwo pend chik. Koro kuom weche mag arita kwe Yes. en ni ng'ikruok mwasebedo godo en ni kata joma imiyo thuolo mondo bede apis go ok odhi kacha kong'eyo ni chik omiye thuolo ni ok onego bed ni owinjo kata ng'ama omiye appointment cha. Onego bed ni ging'eyo ni sama isebede apisno Koro katiba mo ogeng'i. Okay. Koro kirit ni ng'acha nyaka goni simu. Okay. Koro mane kama ng'ikruok osebedie. Alright. Koro mane momiyo onego bed ni kwang'ado rieko kata kwaloko pend chik ka wajiwo. To onego bed ni sechego joma jolony kaka owadwani onego bed ni magi gik mwasewacho ni kagi kaka lure kuom higni 3 mokalo gimosemedore kuom weche mag arita kwe kata ka mosedok chien. Alright. En magi ma koro dwa jiwe nade. Sawa. Tom,